machiegni. Ringre moko 21 ogolo liete ma Shakahola kawuono kendo chalo kwan ringre duto nyaka 133. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nochopo Shakahola mar yawo chenro mar menyono e tielo mare mar ariyo kendo yangore ni kwan ji duto makoro pod imanyo kotenore gi midhiero mar lamo ma Shakahola ok tinne 566. E chenro makawuono, ringre maromo 26 nolodhi oko e liete ma Shakahola kendo machwalo kwan duto mar ringrego nyaka 133. Report mochiw gi kamishna mar gwenge mag Nam Chumbi Roda Onyancha, ji 5 oresi kawuono kendo ochwalo kwan ji ma oresi duto nyaka 68 ma 14 kuomgi oseriwore gi familia maggi. Bende ji ma osego report gi ni olalo chopo ji 566 ma pod imanyo. Jatend migawo mar arita ma pacho ka Kithure Kindiki manolimo Shakahola kawuono yango ni achije 25 osemaki ka itudo gi tho mar jogo. We have arrested 25 people during this operation and they are being processed and they will be charged with various offenses. And I can also report, without prejudicing the ongoing investigations, that we are zeroing down on the Tier 2 and Tier 3 perpetrators who aided Mr. Mackenzie to cause this injury that he has caused us in this forest. Kindiki olero ni piny owacho biro keto ganda e ler ewi mago motenore gi nek ma Shakahola komedo ni tamo ganda donje bunge go kaluwore gi chal mar chenrono kendo onge gimoro amora ma piny owacho temo pando. With the ongoing security operation, we do not want any member of the public to get harmed as a result of any engagement between our officers and any criminals who may be holed up in this forest. The only people who are allowed to access this forest and the ranch are people who have been authorized to do so by the Operation Commander, Senior Assistant Inspector General of Police, Peter Nduru, or the team leader of this team here, the overall team leader, Roda Onyancha. Kaka yor tao chenrono, piny owacho kumo wuoth mora mora e alwora mag bunge ma Shakahola are saa 10 odhiambo nyaka saa 10 okinyi. Any person found making any movements, assembly or meeting between 6 p.m. and 6 a.m. will be treated as a suspect of crime. Kindiki olero ni poko ng'ere malong'o ka fuoni moko mag den jomoko nogol kata oyo ka koro kwa ganda mondo obed kod horruok kendo rit duoko mar birogo. This exercise is likely to take a little longer for the reason that we have to exhaust the search and rescue, and also we have to exhaust the exhumation and look for any possible place where a human being could be buried in this ranch. Chenrono pod dhi mbele ka jatelo nosingo ne gibiro nywando yore manyasani konyo manyo ganda e konde duto e bunge ma Shakahola. Having assessed the nature of the thicket here, we decided to minimize the use of aircrafts, but we have concentrated on the use of drones, which are really helping us to track movements and disturbance of thickets during the day and at night. Chenrono igeno ni biro dhi mbele chieng' Tich Adek.